that security. Riwruok mar Amref osingo mar gero klese 5 manyien e sikund primar ma Mutonya mayudore Mwihoko kaka yor konyo jodak makono tok masira mar ndege dweche 5 mokalo. Jaod bura mar Ruiru Simon King'ara olero ni sikundno masani nikod jopuonjre 1,500 osebedo ka dongore piyo ka jopuonjre medo kwan gatamalo 300. Masirano mano nego ji 6 kamoting'o apisas mag Amref noweyogi kod paro mathoth ka ywak mar ndege no ne ofuyo machiegni gi piny kapok olwar medo mirima chunji masani eri pod gi paro nyaka sani. Together we identified the key priorities including education, access to health services, family support and environmental stability. It is with great humility that I announce Amref Flying Doctors' commitment to construct a classroom block here at Mutuya Comprehensive School with the support of our partners. Umetuletea ndio maua ya leo. Na muende muambie watu wengine wale mumewacha kwa ofisi. Hawa watu wa Ruiru ni watu wanahitaji. Kwa hivyo ikipatikana kitu kingine msiulize itaenda wapi. Mlango ni wazi, watu ni wazuri na mahitaji iko. I want to thank our partners, the Amref. From the time the accident occurred, you have been here offering us social support. Thank you very much. We have also, in consultation with other stakeholders, including members of National Assembly, we have identified this school to be the center for ICT hub. Familia more gweng makia Mabundo nyari Barichache kaunti ma Kisii yuago ratich tok wuodgi go kod jarit landi moro wirani ne jakuo